Odhiambo machielo nyakor Mgajwang' en geno mar ariyo makare tarik 7 dwe mar 7. Gana 2024 kinyalo paro en odiochieng' abende ni paro godo oganda manokelo demokrasia mar piny Kenya kaka wuon rawere matindo no bago romo Uhuru Park kabende en abende biro sia bende koro nyakor Mgajwang' oganda jo Kenya pod ntiere kod liet kotendre kod ng'anyo mosebedo kadhi mbele pachoka ma dhi bedo mise mar twak abende Cleophas Aluoch dhi bedo godo elo George Batudia makawuono kabende gidhi penjore ni dipo ni sirikal ose wito kada teko mare oseduono nyaka sechegi nikech Kenya neno kabende koro gi twak gi rawere mbui kabende komachielo kawuono neno kane en romo mar kwe obila ne okotiyo gi iro malungo wang' mondo mi oke jogo man ntiere kod romo en twak mabiro mana bang' weche manyien to moko nyakor Mgajwang' wacho gi mago Mwami Opek. Rawere ma pacho ka ochiero teko nyasi mar Sabasaba kaka wuono negi bago rapar e alap ma Uhuru Park ne jowetegi manyocha onegi e ng'anyo mag kwedo sirikal. Moko kuom kanisni ma pacho ka no obedo para manyime hingo odiochieng' mar Sabasaba ka giparo rawere manyocha otho e ng'anyo. Hadi saa hii sijaona mtoto wangu, sijui pali amepelekwa. Hata hawakutuambia wanampeleka wapi, waliniambia tumemsimamisha tu hapa, we uende kotini, ukirudi utapata mtoto hapa. Na kwa sirikal mondo konya wachini mondo ne kaka nyaka obudi mar nyathina iki nikech kamodhi eno e pok onyono kata getiend be pok nodhi. Pod en ywaruok mar laro ringre wuoyi ma jahigni 12 manyocha onegi gi risasi e ng'anyo ka wuoro gi miyo duto dwaro ike. Jaloko marwan Wilson Ochuka bethuolo mar go kodwa mbaka ilai mar ote machuok ma en 2-3-6 nono kabende nyakor Mgajwang' nyalo tuwa kodwa achiel kachiel mbui wantiere Ramogi TV e Facebook kacha Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube kacha Ramogi TV KE mbui wa mar X duto orwake pachi odhiambo makawuono machiegni nyinga Lydia Okeyo. Rawere ma pacho kaka wuono bede opara manyime hingo odiochieng' mar Sabasaba ma en odiochieng' rapar mar joma nokelo ne demokrasia mar piny Kenya. Nyasi makawuono rawere norome alap ma Uhuru Park e buore Nairobi matimo rapar ne jowetegi manyocha nonegi e ng'anyo makwedo paro mar chik mar omenda mag 2024. Familia mag rawere manyocha onegi noyudo thuolo mar riwore kanyakla kendo migi jip kod hocho. Jafwambo mar Walter Nyambaga luono wachne yo makare kendo en sigana mwake limana banda kama chuokende nyakor Mgajwang' kata kamano kwa dhi mbele en chenro mar ik mar ringre Kennedy Onyango rawera ma jahigni 12 manyocha onegi gi risasi e kinde ng'anyo e boma Nairobi pod ochung' e kaunti ma Homa Bay bang' jal moro mayangore kaka wuon gi mahie wuok oko ni en mowinjore oik ringre Kennedy. E miere ariyo mopogore jirito iko kanyaka sani koro irito ng'eto mar do mambita mondo mi iko odhi nyime. Jirito mondi ntiere kod ler mathoth. Bebia mtoto wangu hadi flower. Madala mawinjo iki Kennedy Onyango rawera ma jahiga 12 manyicha owito ngimane bang' risasi make kinde ng'anyo mane obagi boma ma Nairobi. Tedo ne joywak ma osechopo ka ote mag rapar kod picha mawinjo ten sanduk Kennedy odong'i laro. Min Kennedy Josinta Nyango ni kod lit mar miyo geno mar iko nyathine kaka ne opango olwari e Luanda bang' obila mane ni kod chik mar doho mayo gi ringre no kendo duoko e kar kano ringre. Mimi nilikuwa naleta mtoto wangu nyumbani asikwe. Kennedy Nyango kufika hapa Mbita tukachukuliwa na maaskari wakatuambia hii barua mam enda kotini ndio urudi. Nikaenda kotini, kuenda kurudi nikapata mtoto wangu hayuko. Hadi saa hii sijaona mtoto wangu, sijui pali amepelekwa. Hata hawakutuambia wanampeleka wapi, waliniambia tumemsimamisha tu hapa, we uende kotini, ukirudi utapata mtoto hapa ndio tukuambie nini inaendelea. Min Kennedy koni sime manyo yudo kuwuok kuom jatend piny nyodoko ne geno mar yudo ringreno kata kamano olimo poko neno nyaka sani. Hiyo siku tu jioni Ruto alinipigia nikasema ndio huyo sasa president amenirumia, amenipigia
Tena nikapigiwa simu na OCPD wa Rongai pali mtoto alikufa. Akaniambia, mam, tumesasikia hiyo habari, tunakusaidia, mtoto wako unapata. Nimengoja. Hiyo siku ilikuwa Friday. Saturday jana mimi nikaenda police station nikawauliza mtoto wangu wako wapi. Pakelo chandruok nyaka sani en laro ik mar ringre Kennedy e kind min gi wuon makata kamano min gi konyo kosebedo kachiwo sir ne nyathino. Tangu mtoto akufe ajai kanyaga hata Rongai. Alinitusi wakati alisikia mtoto amekufa. Alinitusi sana. Kama watu wa Safaricom wanaweza tafuta, watasikia hiyo siku alinitusi sana. Tena nikaona eti ametokeleza anataka mtoto wake. Mtoto hata birth certificate yenyewe nimechukua na idea huyu baba niko nayo. E dala machielo e got magwasi, dala Denis Okinyi, jal mayangore kaka wuon Kennedy mahie, anyuolane bende ikore ne iko. Okinyi koni en ma osebedo ka odak gi Kennedy nyaka mahao igni 2 ma okalo kane obiro ir min Nairobi. To kata kuma nentieno, nyathina nyopodo era nyor mar report, support nyal mnyamiye nikech osomo koda kama magno we 2012 tabedo kode nyaka sani. Koro nyo wa kuma kanya ko kuma kan giya higa chiel gi dweche 5. Na kwa sirikal mondo konya wachni mondo ne kaka nyaka obodi mar nyathina iki nikech kamodhi eno e pok onyono kata getiend be pok nodhiye. Mama gi ne Nairobi notiyo med ne ngato to nokwayo nyathi mondo dhi onene kuma entie. Koro gisano lokore kod nyathi ka yudo siepni moro ma wuoyi apane gino nokony mioro kuom sirikal. Okoni nyaka sani girito ng'eto mar doho eka gine kama gini ikie nyathigi. Ok naneno wuoro mawe nyathi. Wach no rach no kendo lit no dier. Omiyo nyora oro nyithindo gikonywa winjo to mar nyathini. Min gi to kiwachi to nyamin gi emomiyo wa feedback. Mawadhi nyaka Nairobi. Wadhi waloso wach wayudo ka kuro ketno road block mok yie wadonji kata mane muchari mondo wane nyathi. Ma emo nochuno wadhi court mondo wakao barua mar court kech githuon notamowa mondo wayud yo manyalo go nyathini. Koro wamako nyathi watere muchari through police mondo wang'e lerne gimo mila ruok kodike kendo ningo wike juma moko tarehe 11 juma mabiro tarehe 11 to kano winyi na manye no duok chien ma kendo lar yikne ni ne chuno itere tike kono chuno wachung bodi gi sirikal mondo ane ler ma nyathini gimike piyo piyo to gigimo nege be podakia. Motelo ne ma piny owacho kichore tenge kod lal mar ringre Kennedy ka gikoni ne gisetimo bero mane yango ni rawerano ne owito ngimane bang' goye kod risasi achiel kendo chiwe ne min gi ne iko magikone ne ochungi bang' Denis Okinyi chwalo ng'ur ne doho. Judith Omondi, Ramogi TV. Rawera moro ma jahigni 14 mano ochwad gi magina 11 boma ma Nakuru e kinde ng'anyo mano bagi pacho ka juma mokalo ntiere kod midhiero bang' risasi 5 dong'ie dende. Familia mar rawera no ma ja klas 9 ntiere kod pek mar manyo omenda mar thieth bang' lakteche rem golo risasi mag raba manyomo kidende kaluwore ni kuonde ma risasi nyomo kogo nyalo medo kelo midhiero poni ogol gi ne rawera no. E gweng' ma Bondeni, Nakuru East, waromo gi Caroline Chepkoech e dalane. Orito wuode manogoli osiptal ndalo 5 mokadho bang' ka nochwade gi risasi mar raba nyadi 11 e ng'anyo mar pingo paro mar chik mar omenda mano obagi e pacho ka tarehe 27 dwe mokalo. Ana maumivu. But saa zingine hata usiku anaamka anakaa chini anaanza tu kuita Gai namuuliza ni nini, ananiambia anasikia uchungu. Namwambia tu avumilie, kwenye Mungu amemtoa ndio mbali. Juu hizo vinonda bado ni mbichi. Ni fresh kabisa, ikifunguliwa hivi utafikiria ni kitu ya saa hiyo. Wachore ni rawera no noyudre kin jong'anyo bang' kane min mare ore ng'iewo yath eka bang'e obila nochako laore gi jong'anyo. Nilikuwa hapo kwa chemistry, nikalala karibu na chemistry, nikalala chini, ndo wapo wakapata njia kunipiga hizo risasi. Kwa gari hata si ya askari, walikuwa tu kwa gari, walikuja tu wakaanza tu kushoot watu. Aliponishoot alinishoot alafu akaniambia mkaende nyumbani. Nyake sechegi en kod risasi 5 mag raba e dende bang' lakteche luoro golo gi kaluwore gi fuoni mag del mar risasi go nitiere magiluor ne nyalo kelo ne midhiero. Hizo shimo ukizihesabu zilikuwa shimo 10 za mgongo, ukiweka hiyo yenye ilipita ya mdomo zote zikawa 11, lakini ya nyuma ndio ilikuwa sana 10. Daktari wa medical nye alitoa
walitoa mmoja, siku zingine 5 na anastahili aende theater. Rawerano ni kod midhiero kalore ni otiyo gi siling 300 pile ka pile mar luwo kadhondego kendo ong'iewo yedhe makuyore me kinde mabende ok onyal dhi mbele gi sombe nyaka chieng' oyud nafuu. So naona kama hii wiki hakuna darasa yenye ameenda, so bado hata masomo inampita, na si kitu nitasema ati Monday ataenda shule. Haizi andika juu ni mkono ya right, zililalia mkono moja zote. So hata kuchukua kitu kupeleka kwa mdomo na hiyo mkono anatumia left ni kazi ngumu. Familiani ni kod geno ni Jo Samaria Mang'uon biro winjo ywak gi bang' piny owacho lando ni gibiro chiwo kony ne familia mag jogo manochwad gi magina gi obila e kinde mag ng'anyo. Rawere mapacho ka kawuono bedo e opara manyime hingo odiochieng' mar Sabasaba ma en odiochieng' rapar ma joma nokedo ne demokrasia mar piny Kenya. E nyasi ma kawuono rawere noromo e alap ma Uhuru Park e bure Nairobi matimo rapar ne jowetegi manyocha onegi ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda. Familia mar rawere manyocha onegi noyudo thuolo mar riwore kanyakla kendo omigi jip kod hocho. Jafwambo mar Walter Nyambaga ne nitiere nyasi no kendo losona ripod no e machal kod mare. E kar bagorombe mo Uhuru Park Nairobi, oganda makwar pie kendo ging'ino miele rang'iny mopogore opogore mar dhialo odiochieng' mar Sabasaba. Odiochieng' mane gimiyo pek mar dhialo rowere manyocha owito ngimagi e kinde ng'anyo mar tarik 20 to kod tarik 25 mar dwe mokalo. Ka giting'o mafua makwar to kod bendera mar Kenya kod msalaba mondike nyinge mag rowere mane obilo kilo kod magina. Kendo giyango chir mar rowere mane ni opara manyime mar kedo ne Kenya. So tumekuja hapa kama majenzi kumboleza fellows wetu wenye walienda, unaona? Hao watu, hao ni maheroes kwetu kabisa. Wabiro mondo mi waserike ka kendo wakugi jowetu amanonegi e maandamano mokalo. Familia mag jok mane oyudo lal, mangima maganyuola magi, bende oyudo thuolo mar loso ka ginyiso kit lit magin godo kaka familia. Ndio nilikuja kumtafuta Kenyatta. Mimi nikadhani hata si mtu ati ameumia, labda ameshikwa, nilidhani ameshikwa. Nikamkosa police station, nikaenda direct to Kenyatta. Nikamkosa, nikaamua kwenda City. Huko City ndio kwenye nilimpata. Kajo thumbe maromo 30 ne oyudo thuolo mar moro oganda. I wrote that song 10 years ago, and the same things I was crying about in the song are the same things Gen Z is crying about right now. And when I wrote that song, Gen Z was in primary school. To tell you that we are not out of the woods. Kwa hivyo yani hiyo change ikuje kama si sasa hivi. Rwere mag Gen Z go bende okone jatend piny William Ruto mondo ng'wan piende ne kendo wuok e telo kata timo lokruok e kitend Kenya Kwanza. Ka rowere go sondo sirikal mar kawo okang' mar tieko mibadhi kendo bende weyo tiarietha kod pesa mag usuru. We saw people fighting for the second liberation. They set an end to the one-party state, to authoritarianism, and now this generation have reclaimed that spirit to say that they want a transparent, a democratic, and a responsive government. Egikone sirikal mondo wetio kod teko mathoth kum jopiny matayo ratichgi e yor ng'anyo. We buried someone called Andrew Mwasasi. He's 36 years old, and it's such a painful thing to witness how the families were reacting to that. It's really painful, so emotional. Familia go bende oriedo pichni mag familia margi ka ginyiso kit kuyo magin gode chunygi. Ne giyudo thuolo mar kwedo okang' mamalo kaka obila ne odonjore kodgi kendo rodho gi adua. Tunaambia makarao, we are their kids by the way, and we are watching, the world is watching. Kitu yoyote wanafanya illegally au wase wote tunawajua. Hatuta do an eye for an eye, but we will do it with the law. Kata kamano, lwasi olokore ka bende piwang' ne mole wang' familia mathoth e kinde mar riwruok makene ratiro mag oganda the Kenya National Commission for Human Rights. Ne oyango ni maromo ji 41 ne owito ngimagi kotenore kod ng'anyo. Kwayo magi kuom sirikal ne en mar yudo ratiro. Ipo ndo kuja mali kama hapa. Mimi kitu mimi ningesema hii umoja nyao vijana wako nayo iendelee tu hivyo hivyo. Mpaka chenye watu wanatafuta waipate, haki ipatikane. E kinde no bende rita kwe ne oriedie boma. Karangach madonjo kar jot mar jatend piny ne olor kod obila e geche mag lweny. Bende odi na paya molor od bura kaka romo mar KCC
to kod mano madonjo e doho maduong' pacho ka Supreme Court bende e odin. Jakoroboka jwang higni 30 mosekalo tok jotelo mopogore opogore wuok oko mar ked adwa tenga ne thulo oko telo madwaro mana duond bura achiel. Lokruok mosebede nyaka chop sechegi en ni rowere mosewuok oko ka ked adwa tenga en ni dwaro lokruok e telo makare, kedo adwa tenga kod mibadhi kanyakla kod neno ni ok oti kod pesa arietha mag piny owacho. E lunch mar Sabasaba, odiochieng'no kitudo kod kaka rowere dhi nyime kod kedo ema kelo geno ni lokruok nyalo bede makare. Walter Nyabaga, Ramogi TV, Nairobi. Gavana Masia James Orengo puyo kit lony mar kindatiro kod manyo demokrasia mitao kod dawere mapachuka. Orengo wacho ni kindegi mag Sabasaba e botelo mar Mosende Dalen Arap Moi ne imakogi kendo hituyogi kamoko ne ilalgo. Kendo mane iweyo mana ka ji sanja kinde manodong' kathothgi ne ilalgo kendo joge mane nyalo choko chir mondo mi okene ratiro ma Uganda. Orengo koni katiba omiyo jo Kenya teko mar keto sirikal tesre kendo mana momiyo rawere donjo nyaka e od bura mamalo bang' jotelo remo chopo kare katiba mathurka. Gima rach sani maneno ndalo chane inego giketo e jela to gima aneno marach malit bunde ma jogi tiyogo nyocha nadhi aneno kijana moro nogo wiye gi bunde. Mano ok en gima onego otimore kata matin. Ndalo ka micha no rach kendo ok nyal pimo kata gi sani. Be ni nego ji kendo ne rach to bende onge dichieng' moro waneno ma jo military okel oko ang'e ni seche moko be giketo gi machiegni to sani onyisowa ni kata utim ang'o kata ulos machalo nade kata loch lach machalo nade. Wabro weyo yor katiba to wabro tiyo gang'eny nikech jotelo ok nyal tiyo katiba marach, ok nyal ketho katiba tiwacho ni koro joma koro biro ka dwaro haki margi kata dwaro margi machik oketo e diere ne joge motimo marach. Katiba ma Kenya kisomo preamble mar katiba wacho ni katiba ni wan kaka jo Kenya, with the people, wan kaka jo Kenya wan mwambire katiba ni. Kuramuga joma okanye chal mar Sabasaba nyiso ni mano en okang' ma bende Kenya osegoyo ka koro gana nyaka natero margi kendo karobeyo ni pod ilal gi jomoko kata kamano ntiere dongruok e yorego mag demokrasia kendo duond oganda nyalo chwal mondo mi winjre kod piny owacho nyaka otenre gi mago ma bende oserem chopo kaka nosingnegi. Wadhi mbele. Kanisa mar Jokopere mar Holy Family Basilica kod mano mar All Saints Cathedral odiochieng' ma kawuono mar Sabasaba nobago nyasi mar apar ni rawere kod oganda mosewito ngimagi e ng'anyo mosebed ka ibage thuru kae. Jadolo mar misa e kanisa mar Holy Family Basilica David Simon ojiwo rawere kowacho ni gisebedo jo adier e chwalo pachgi kod dwaro margi kinde ng'anyo. Jadolo Philip Anyolo bende osejonjore mosedonjore e ng'anyo mar rawere gino mosemiyo moko kuom jong'anyo wito ngimagi kendo rocho chenro mag ohala e thurka. Anyolo kwedo mak kendo lal gi moko kuom jong'anyo kwacho ni oganda duto nitiere thuolo mar chiwo pachgi e wi tend piny Kenya. We will know that there has been a highly unacceptable that young people are being abducted and for talking and for asking to be heard and demanding that leaders do what is actually their sacred mandate, which they took by oath when they took office. We demand that any who are abducted be released. We must say no to the insensitivity and selfishness in our society. Jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro wacho ni jodito moko e migawo mar arita kwe osechako tiyo gi josiasa e thiro lwenj kedo gi kong'o mabandi e pacho kae. Gachagua ramo ne oikore mar wuok e lemono mondo miye ng'ato machielo. Nolose kanisa mar Pefa mantie Mathira e kaunti ma Nyeri kama medo seojoroch lwenj kedo gi kong'o ne medo hinyo dongruok mag gwenge.
Notene gimino de Pastor Dorcas Rigathi ma wacho ni enowuon onge kod buok kata bang budget mara pis mare nong'adoko. Mr. President, if you allow overzealous officers at Harambee House with a political scheme to interfere with this war against illicit rule, those people, those officers will set you up against the people. No, this thing must stop. And I will not stop because of a budget. I believe that we can raise this money ourselves, even the young people. I saw you raising money to be able to do what you needed to do. I would like you to raise money, and each one of you take one of your young people and change their minds. Let them start walking in the path that is righteous. You wanted us to be responsible and accountable. I would also return to them and tell them, you need to be accountable to your brothers and sisters who are in the streets and the vulnerable populations. It is possible for you young people to be able to mentor one another. Kweth mar Azimio la Umoja wan Kenya Alliance okwedo okang' mar sirikal chuga put manono gope ma Kenya ntiere godo. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka wacho ni okang'no en ataro mar chike mathurka. Jotelo mag Azimio molose kaunti ma Meru bende noseo sirikal ewi okenge mamoko ma okelo liet ne Kenya ka oriwo golo jolweny oko mar kambi. To look at the debt situation in the country is unconstitutional. And we know that those who have been asked to serve in that task force will have taken note. The office of the Auditor General is the constitutional office mandated to be able to deal with this matter. When the youth engaged Ruto on the X Space, he undertook to do several things, maybe even to reshuffle his cabinet. Kenyans are saying, whether you reshuffle your cabinet or not, the problem is not the new or the old cabinet of William Ruto. It is Ruto himself. This is what the youth are telling you. This is where the way forward is to have IEBC in place. We repeat, then call for a snap election. And what happened in the UK the other day will surely happen in Kenya. Complete wiping out of a corrupt regime. And what is about to happen in France will also perhaps continue. Change is everywhere. Dakane prario bang sachielo midhiambo chendo enda tilero kamano kuom medo kete mana kara mogi TV okoyo mokwongo kata kamano na singo ka moko kuom pachi chendo ni aneno ka Fredo Suru kantie Dandora wacho ni en kuyo gi lit ne tho mar Kennedy Onyango. Wacho ni jonyuol ne gi anyuola obed piny olos wach gi kwe kendo giwe nyathi matino yue kod kwe. Joseph Oyoja point din mar kanisa Jokopere kantie Nyandiwa Parish wacho no mora ahinya gi chendo ni wacho ni omor kaka rawere paro jowadgi mowito ngimagi seche ma bende giyuak ngima matek kendo mor gi jatend piny kuom bende winjo ywak rawere koro kaber to kony mago momede dwaiko jowegi manonegi lweny manotuche pacho kae nyete kindego mag ng'anyo. En obila Shemo tho wacho ni entiere kodwa oseyure chenro kata kamano wacho ni litne ahinya koneno ka nyathi ma hike tin chiel gi magina nyadi nuoya. Owacho kanyo ni okwayo polise kod obila mapacho kae ni wapari chien sama wanie tich kae to wacho ni wapare nyithiwa kod anyuondwa. Wacho ni polis mondo ti kaluwore kod chike mapacho ka mano en polis wadgi polis en bende onena dieri nitiere polise manotiyo gi teko mathoth keyo jong'anyo wacho ni ruoth obed omed ting'o jimalo
kendo kanisa bende ugo komotegno mondo omi ojiw duondgi ne oganda. Ote mar Elda Okuta wacho ni nitiere kodwa ka nitiere adiedo kata kamano gintie kod late Elsa Ajwang Amadi owito ngimane mano maka jadungza dakia Amadi Wagomos wacho ni gin johera mag Ramogi TV wakwayo hocho makende. Pastor Diko Ngola bende wacho ni entie kodwa gi minode Pastor Rael gineno ratil kagindodi kopany opora were kuom duoko negi piny mano osewegi e wang'e. Wayu matin man ratil kikidhi mabor. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo. Mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live. Moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. E aluora moro kamoro, jo tari ofwenyo ni winjruok bedo e yo mane ok gipar. Ne, kiki koda winjo. Miyo mane nogano kadwa gijirende. Miyo mane en janyuol achiel kende, temo ahinya rito nyare. Ya, ang'o ka in? Nitiere wuoro mane temo matek mondo bed gi winjruok maber gi wuode. Ukiwach moro misekoso kae donge. Jirende gi mane onge gimoro amora machalre yudo ka donjo e winjruok. Kata kana wakosana nyathi ok donji makosa marwa. Ginyagore gi pek mabiro, gibedo janyuol kod bedo osiepe. Pio. Mulitino. Pio. E sigand hera, joot yudo thuolo mar ariyo ne jirani e Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyakor mga Jwang chendo en ratil wadhi mbele gi weche manyien. Piny owacho osingo daro skunde moko maula mapek noketho e kaunti ma Tana River. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu mano otimo limbe skunde e sub county ma Tana Delta oyango ni piny owacho kokalo kuom migawo mar somo oseketo tenge omenda mar loso kendo bende daro skunde mano olo muomo. E sub county no maromo skunde 22 pine omuomo kendo rocho somo makare e skunde go. We have also provided 8,060,000 to the national government CDF, which Mheshimiwa, I'm sure you will be getting any time in this financial year for Garisen constituency as a conditional grant for constructing more classrooms. This amount will be matched by the national government CDF to bring it to a total of 16,121,000 for improving infrastructure in schools in this sub-county. Walimu nimesikia na nimeona upungufu hapa, iko upungufu wa 297 teachers, and the progressive as we recruit, we undertake that we will be able to give you more teachers. Wale watu wameadhiriwa na floods na manyumba zao zimeharibiwa, wao wenyewe wamekuwa displaced, wamehama makwao na wanakaa kwa mlima. President amenidirect nitafute njia za kununulia hao mabati so that waweze kujenga nyumba zao ambayo iko safe na iko mbali na sehemu zinaadhiriwa na maji. Waziri MPS Kelo ametuletea mabati, shule nyingi imetengenezwa kwa camps temporarily na manyumba imetengenezwa. Lakini challenge yetu ni kubwa. Tunataka Teachers Training College hapa Tana River ambaye ni hapa Garsen. Si ni kweli?
Mago mag tuke nyakorom gajuang kinde ma tim Kenya Shujaa timo ikruok margi mag tuke Olympics. Jafomaro James Opondo nogoyo mbaka gi George Oro Japolo kasi gande lero lek mare mar donjo e tuke mag rugby. Japolo ma wuod Sakwa geno mar konyo Kenya tike thuolo adek mokwongo e tuke mag Olympics e boma ma Paris, piny mar France. George Oro Japolo, jatugo matugo tuke mag rugby ne tim maduong' mar Kenya Shujaa. Japolo gi nying mung'erego mane omiye ka ne odonje mbalariany mar Strathmore nikech ne otugo kaka achiel kuom jatugo mane tugo ne tim mar Maseno kinde mokalo en wuod Sakwa. Kosomo e sikund sekondar ma Chienda Boys, Japolo nobedo gi lek mar donje tuke mag rugby kata kamano ok tugo kende ema ne oywaye. Onagio penja gino mang'eny. Onagio penja gino mang'eny lakini koro hapa ni en mabiro gi interest mare. To an nahero rugby nikech skul nathagora ok na chiemo, ok ni miya chiemo maber. Koro kana chako no ka jogi miyo chiemo maber to ne wadonje gi miyo chiemo maber. Adonje chiemo bana ka pocha to kara gino donje remo. Kotugo ne tim mar Strathmore Leos e higa mar 2022, kocha machon mar Shujaa Damian McGrath noneno ketuke kendo miye thuolo mar donje tim Kenya. Uhuru notugo tuke mokwongo ne tim mar Shujaa higano kata odoko ni Kenya nodok piny e lig mar Challenger. Achievement sana. En gima kas gima nomoro wani wadonjo gi first young team, pokwa jel kata watuga tugo rodha. Mi odongo ringo terwa. Mi Japolo gonwa jogo ketnwa raka. Koro mana kan wadhi. Koro from that eka wachako nge strength magiji jamani berema. Koro machane mor sana. Tugo ne tim mar Shujaa nomiye thuolo mar idho ndege kuom thuolo mokwongo e kinde mane Shujaa odhi e boma ma Hong Kong. Japolo mane ong'iyo gi nyuka gi rabuon komedi kuon grech noyudo ka weche opogore e piny mar China. Agala ma odongo miya baga to baga ni chamo nango ya. Anang'io gi rabuon to adhira Hong Kong kama. Koro onge chiemo bana, but koro the time nachuna nyaka ng'igo. Mama nene obedo gi ting' mar loso ne chiemo maber e dongruok mare bang' nyiso dwaro mare mar tugo tuke mag rugby. Kotugo ne tim mbalariany mar KCA nobedo gi gombo mar tugo ne Strathmore Leos kata kamano ne oriembe e tim nikech ne en gi del matin. Ang'enyo rugby ok en seche moko del. Ng'ato nyabedo gi del but nguvu onge i del no. Tinyabedo ni tin to nguvu nitie. Example en kaka Sati mako ga dhoga sana. Otin lakini kino tackles momek gin madongo domo. Kanya thuma zini dum piny ka an korango mamuna. Koro komien kada jino tipo ka ibi idonja. Emo mi adwa yo dragi yo diang gino Gonzales. Bada yo jani mare diang madugo. Kora bada ni time momi ano adate nga kuome awinje. Ko inga tabuacha na oinga. To kapod nyaka bile. Japolo manigi oledhi mar miel bang' loyo tries ge en achiel kuom jotugo mabiro ting'o nying Kenya tuke mag Olympics mibiro bagi e boma ma Paris, piny mar France. Ma biro bedo Olympics mare mokwongo, gino ma osebedo korito kuom kinde malach. Olympics banana do mana medal. Koda third place, second place, gold, mana gimo adwaro. But ngeni mondi chop kanyo nyaka ichak gi piny ka. Kuma Argentina nyisieno. Nikech gine champs to ane kwa donje. Tokni poka tuwa kodgi, tugo kodgi season mokalo cha. Koro wada chaka gi group ka, waidhi, kaswane kumonya chope. But gisani tuwada wachope podium. Kenya nitiere group B e tuke mag Olympics kendo gibiro rakore gi timbe kaka Argentina ma gin joloch Olympics mokalo, Australia ka achiel gi tim mar Samoa. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Kwa mgajonge kanye mwatike kidieny mokwongo mar chendo mar ratil neno ka Pastor Collins Odindo wacho ni Nyasaye donje chuny sirikal mondo gikony rawera mantiere kod rem mar lisasi abich dende county no ma Nakuru. Kaluwore gi gino manoyude ka oganda go kendo obila go manotime risasi ok ni e lwet japiny ne lwet obila. Neno bende ote kanyo mar Michael Wigo wacho ni hentie kodwa kanyo gi min Grace Oyugi, Mama Tabitha Omunga, Jaduong' Elijah Omunga duto gintie kochia gi wuon gi Julius gi kwa mana kwene piny Kenya. Nyakoro Mgajwang' ote modong' anosom sadek kada kamano na nyisi ni kawuono Cleophas Oloch Elo George Bati dhi donjo kae gi twak
wang narwake mondo nyiswe ni to opange nango dhiambo makawuono. Cleophas Oyimore. Oyimore. Machiegni ratil. Mabera yin. Agwero kamana nya kawuono waiko ne nyakora mge jwang chenro ma yalach. To nya kawuono kod arango jatend piny osebedo kawuoyo kendo juma mokalo ne yudo thuolo mar loso kod joma tindo kokalo yor mbui. Piny ma penjo kawuono ni sirkal teko ne dibed ni duono koso duon Gen Z kata rowere masani oko e weche gi mag kwedo sirkal dipo ni duondgi iwinjo kose mana marumo wang magi moda keta chile kono nyakoro mge jwang kantiere kae kod welo ariyo madhi bedo kachiel korikete karka lede wacho ni remote komako Mana ko wilo betri. Wila betri. Kaka Lindra Mungi wacho. Wila betri. To duoga kiko gole re Mugi TV. Yes, gini to wila ngaginga. Wila nyakura mojama bedo godo odhiambo makawuono ntie kae koda Daktari Maka Matunga kachiel koda ka Daktari Bernard Aete mago duto wada bedo ka watu kodi kachiel. Wan gi jalonyo weche mag kompyuta mano Daktari Mark Matunga kachiel koda ka jalonyo weche mag uchumi mano Daktari Bernard Aete. Wadatu wa kod gi achiel ka wabeda ne kod ng'eyo ni mbui masani tiyo godo e sirkal ni bende osetiyo e yo machal nade. Koro ikete mana kar kae chino maratil biro mana bang' weche manyien Lydia Ukeo bende osetayo yo makare aro chak sachiel nyaka sani. Mana ka Cleophas Onyisinya koro mga jwang en twak mabiyo daka machuok koya kasani omiyo kik idhi mabor bede thuolo bende mar dhi mbele gi twak kodwa e mbui kacha. Wasebedo gi jaloko Wilson Ochuka nyinga Lydia Ukeo. Orom Sadik.